Ich mauo Kilimani timo nonro hewi tho mar nyako moro manyinge Consolata Githinji majagni prayo kod ariyo heot mar Kaisa Garden Apartments Kileleshwa. Ramogi TV ochoko tipo mag wang' dede manyiso dakika mogik ma Consolata e kinde ma chich achiel Tony Odhiambo Luale ma jahigni 33 osemaki. Ojwang' Barcelona nigi ler. Kar sapar kod dakika 11 okinyi, jarit ma Otieno nenore machiegni kod osuyo mar ngas kata lift. Tok dakika 6, kar sapar kod dakika 17 okinyi, Consolata kod Tony Odhiambo donjo. Nenore kochopo ir jaritni, kata kamano jaritni sudo mabor kode. Kar sapar kod dakika 18 okinyi, jaritni konyogi yawo dhot. Bang'e gidonje ot ma namba C601. Sa 10 kod dakika 32 okinyi, kifunde nenore e dhot manyiso ni chal ka gima tulo ne nitiere kanyo. Tok dakika 2, sa 10 kod dakika 34 mokinyi, jarit donjo e odni. Kar sa 10 gi dakika 43 okinyi, jarit wuok oko, obet kuom dakika 2 to owuok. Oduogo kendo tok dakika matin, kar sa 10 gi dakika 46 okinyi. Mai e sama Consolata nenore ka ngima mogik. Tok seche 2, sa 12 kod dakika 9 mokinyi, obila mag okwach kich chopo, goyo picha kama ne wach ni otimore, ka Tony Odhiambo imako. Kwenda huko, amesimama hivi kwa window. The bedroom window. Something that I didn't even know. It didn't even strike my mind. Yeah? So by the time naenda hivi, amesimama hapo hivyo. I could not save the situation. Nikakimbia hivi. Cha! Akaanguka. Obila korka korgi, ka wach ni kaka deruok, mak mana ni chenro, mar wach ni kaka ne otimore pod weyo penjo mang'eny. Nonro mawatimo, yango ni od koyugi mar Airbnb ni, osiep Tony emane chulo, ma ok Tony Odhiambo. E kind sa 11 gi dakika 56 Odhiambo, kod okinyi ma sa 9 dakika 57, ji 4 ne odonje odni C601. Penjo en ni, gin ng'a? To tudruok mane ma gin go kod wach ni? We have had a kind of incident before. The body was left in our premise for I think until 1 p.m. I think until 12 noon. Some of the residents are still traumatized by what they saw. The kids were traumatized. We had to take them to counseling. So I think it's high time the government come up with regulations and measures, strict measures, to essentially get to understand how we'll going forward be able to manage Airbnb. Familia mar Consolata nigi chuny lit kapok ging'eyo gimane okelo tho mar Consolata kowuok e orofa mar 6. Dibed ni en deruok kaka obila wacho, koso nitiere wach mopondo. Kile ambacho ningependa tu kuhimiza wenye nyumba na wale ambao wanaweka kama Airbnb, they should follow the rules. Kama mtu kama client wako amekuja, wacha afuate zile rules zenye zimewekwa hapa, kwa sababu unapata kama hii yenye imefanyika saa hizi, mwenye alifanya hiyo si mwenye alikuwa ameandikisha. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV.